Erokamano nyakwaramogi kuom medo yiero Ramogi TV kaka mano makelo ni weche manyien kinde ka kinde. Waikore gi weche mathoth mawuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi kor counties mopogore opogore pacho ka. Mokwongo thuond weche. Derep Ong'ondo Were Walter Awino owe thuolo gi doho mar JKIA e bura mar nek mar jaod burano. Chenro mar kawo pach jopiny ewi paro mar chik omenda ma higa 2025-2026 ochopo e counties kitime e counties ma Migori gi Busia kawuono. Nothing has been solved. It's just that list program, and this is a government policy. And when it comes to implementation of the government policy, we must embrace the same. Jodak ma Chemelil kod Muhoroni onyisi ni onge lopgi ma sirikal ouso ka kembe kende emomi joket mwandu. Ingi thuolo mar oro ote machok e laini mar ote machok 23600 machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Doho ma JKIA oweyo thuolo Walter Awino ma en derep jaod bura Ong'ondo Were kanyakla kod Dennis Sewe Manyasi e bura mar nek ma jaod burano. Ji ariyo gowe thuolo ka koro gidhi bedo joneno mag sirikal e bura mar nek mar Ong'ondo Were. Kara kamano jarito Ong'ondo Were to pod odinne kibiro chwale kende doho tarik 9 madweni. Chenro mar kawo pach jopiny ewi paro mar chik mar omenda mar higa 2025-2026 ochakore kawuono e counties ma pachoka. Kawuono chenro no timore e kaunti ma Busia kod Migori, ka Migori itime e Migori KTTC. Wayudo mathoth koa kuom George Juma Migori. Mar kamano en chenro mar kawo pach oganda kotudore gi hik omenda 2025-2026 ma bende wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori kama wamanyo George Juma mondo mi oketwa e ler konyisowa mago matimore gi e thuolo ni. En chenro mar kawo pach oganda ka bang' thuolo machuok ahinya Nyakwaramogi wabro dhi e sigana machielo. Doho ma Milimani ochiko kinde mag sirikal momako bura ne gavana ma Trans Nzoia George Natembeya mondo chiw ranyisi duto ma gin godo e okinde Natembeya. Maeri en bang' okinde momako burano go badgi piny kendo yie ni ok ne giluwo chik ma chiwo ranyisi ne okinde Natembeya kaka doho yande nochiko. Okinde momako burano bende okwayo doho mondo mi omigi jumbe mamoko 2 mondo mi okonyi e chiwo neno ma gin go ne okinde mag Natembeya, wach mokinde ma Natembeya nodagi. Burano chan mar winjo kendo tarik 16 dwe ni. Joked ne ratich oganda kendo jalony weche mag mbui Rose Njeri gikone to chwale doho tok obila dino ne chakre tich abich juma mokalo kidonjo ne kaluwore ni eno nyayo twak e mbui mar nono paro mar chik mar omenda mar higa 2025-2026. Jaked ne ratich oganda no osebedo kasundo obila mondo mi ochwale e doho kaluwore kod chik. Wawinjane kaka wachno dhi mbele e nyim doho. Taking of this plea, and you will we invite you, Your Honor, to withdraw and think about what senior counsel theory has addressed you on. But I think it would be remiss on our part if we don't allow the Chief Justice Emeritus to very humbly, the man of great conscience, to be able to address you. Mr. CJ? Yes. Thank you.
Honorable Chair. Thank you, Your Honor, for this opportunity. We are all here because of the nature of the allegations that have been made against Rose Njeri. We have read the charge sheet as senior counsel has eloquently stated. It doesn't disclose a known offense. Before you came in, we were conferring here and wondering whether Rose should be in the dock or should be somewhere where she's being celebrated for having done a wonderful job. The finance bill requires public participation. Public participation can be achieved in very many ways. And what Rose has done is to bring it to the entire public who may wish to get electronic copies to know what is in the bill. Instead of being charged, in our view, she should be applauded for having done the work of Parliament or the Parliamentary Committee and the institutions which are there to receive views. So you're not, an effective judge like this one is a worrying trend. Why do I say it's a worrying trend? Because the police would arrest, keep somebody in custody for 3-4 days, like Njeri has been kept, bring her to court, and she's taken through the motion. Chenro mar kawo pach jopiny ewi paro mar chik mar omenda mar higa 2025-2026 ochakore kawuono e kauntis ma Thurka. Kawuono chenro no timore e kaunti ma Busia gi Migori, ka Migori itime Migori TTC. Watudore achiel kachiel gi George Juma mantiere e kaunti ma Migori mondo ketwa e ler mathoth. George, kinyalo winja, thuolo en mari. Erokamano hawinji makare kowuok e kaunti ma Migori kabende kama wantie ka tiegruok mar Migori Teachers Training College kama bende ochan kao pach oganda ka otenre kod paro mar chik mar omenda ama bende ong'ere kaka Finance Bill 2025 en romo no bende ne ochan nego chakre kar saa 4 mar okinyi kara king'iyo sani en saa 7 kabende hall mai toka ne wonde bende timo chenro machal koda mano nyaka sane jopiny man kanyo kwanore ok ginyal bedo mang'eny ne 10 kabende wasebedo ka kuom kinde mathoth kabende ma osechopo kanyo gin mobiro mana bang' kinde mok ng'eny ne dakika 20 mokalo kama obiro bang' ka korigo ne gisimo koni kod koni mondo gichopi wanano ka jobura mopogore opogore bende nobiro ka mar ka pajoga nobiro kae machiel kuom ge jobura no ma Karachuonyo dipo kuome bende ne gibiro ka gibudho gido ka hall no ni nono onge ng'at moro mondo kendo ne giwuok gidok nyake apis mar county commissioner gimachuok en nyaka sama wueni onge chenro mar kawo pach oganda ka otende kod paro mar chik mar omenda mosechakore e olni kabende antie ka kod achiel kuom oganda bende ochopo kasani mabende obiro mondo ong'e to bende inyalo kawo pache e chenro bende koro oluongi ka okalo kuom od bura mamalo hata ni chori machiegni ka watwag matin kichung' kanyo king'iyo kacha hata ni chakna gi nyingi hall ni nono imbe aneno ka kore kidonjo dakika machuok mokalo okang'eyo ne ang'o mileo
to no land ne ok chaka opachu paro machik mar omenda ni kar saa 4 mar okinyi. Okay, abiro ka nyinga iluonga ni Washington Odhiambo. An jadak ma Migori kae. Wachopo kae Migori TTC mondo mi okaw pachwa e budget madhi mbele sani. To kuom mawi marach nyaka sani onge gimoro amora madhi mbele nikech dhano ok nobedo mobilized. Nyiso ni ji mang'eny ni ok ong'eyo wach chenro ni dhi mbele. Ma an wuon omiya habari mana dakika machuok mokalo manyalo romo 15 kamae. To ka chopo ka ayudo ka jotelo manene ka machalo yaud bura Adipo Kuome gene oseringo dhi ka county commissioner nyaka sani dhano matin mantiere obedo gi kiani to gichik kure to gitim ang'o ka girito winjo wach ma idhi nyisgi kuom wach mane dhi mbele kawuono ni. Iwacho ni oluonge dakika moro 30 mokalo, in ng'ama oluongi ang'o miyo kok yudo mana ote sani? Ayudo ote kokalo kuom area chief kogona simu kolero na gima dhi mbele mondo nyisa ni mondo mi achopi. Mabiro ayudo ka ol ni gi matin mogi kata par. Na en bendo odonjo dakika 5 bang'ano oyudo ka onge ji mopenja ndo ji onge ka aneno ko chako wuok oko kendo mar gate. Chik paro machik mar omenda finance bill in sami biro ka oluonge dakika 30 mokalo ni. Sami biro ka bende ing'eyo gimi biro chiwe pachi bise some bendi winje koso ibire bira ne chief oluongi kori kela kwan. Okakelo kwan kech gima chal kamae ne watime gimoro jumbe 2 kama mokadho 2 3 kama to kana winjo kendo ni same process kende machako dhi mbele na biro monda winje ni to be gik mane wawacho ka ema pod ntiere kendo koso ntie lokruok koso ntie medo mora mora koro okakela kila kwan ma momi abiro. Erokamano ywa pach ng'ama chielo kamano ahinya kumbaro kichung' king'yo kacha adani chakne gi nyingi wabire chendo mar dhano golo pach kata oganda golo pach gi paro mar chik mar omenda finance bill 2025 inyalo paro mar higa mar 2014 nokelo ywaruok mabende piny owacho noweyo. In kaka japiny nyaka sama wuone ni biro ka sadi to geno mari bende osechopo. Kichako gi nyingi. An Alois Odundo, an jadak ma Migori ka. Koro kana winjo ni public participation biro to moloyo na fuaro ni en gima oluwore gi finance bill. Koro na gombo ni mondo awinji ni to ang'o giri ma olok manyien ang'o giri manitie medruok manitie mondo kore ko chiw pacha nikech machano kelo ywaruok to koro wadwa ni nikech kwe mondo bedi wadwa ni koro maki kelo ywaruok kendo ni biro ka saito chendo mane madhi nyime ol kamwa wuo kanye kinyalo miwa picha ne tang'o madhi nyime nyaka sama wuoyi. Nyaka nabi asetieko almost 1 hour to ng'ama nyisa ni to ji bedo karang'o onge nikech ka ng'iyo toka onge ng'ato ka ng'iyo mbele aneno mana the officials jok ma onego utelnwa public participation. Koro an bende aparo I'm thinking aloud ni to ang'o matimore sama koro iserito ni gombo marien mane awinjo ka jomoko seywak ni chenro no kochan makaro nego nuoye. In kaka japiny ok abene chenro machal kod ma udwa gano nego time yo machal nade in owuon ibiro 1 hour go nego chakre saa 4 ngisono kido dipote wang' saa kosango mo kuongo ibiro molewo. Mokuongo anu poe manigi kawuono ni public participation timore taparo ni gima important machalo kamae ka timore to ni lando kech aneno ga kata ka jo siasa timo campaign to iketo speaker wi mitoka to lando to ma to kata kama lando onge kata matin ipoga paji ni para public participation tapani magi mano mako jopiny kendo kaka wadwaro kwe no kwadwa ni mondo gima no aneno yiga mokadho nenre kawuono omiyo no agombo ni mondo ne nyis ji ok obiro ka ok ni gitamore gi kia en gima no opoga paji ni public participation kato bende ka biro ka to kata ngama nyisa ni koro pod warito ji onge ji olinga koro pod awanda ni tang'o madhi nyime. Kamano wakawo pach ng'amo gik chori machiegni mana kichako gi nyingi king'iyo ka chako gi nyingi ibiro ka sadi to geno mari mar golo pachi paro machik mar omenda be osegi kar nyasa mawuoyi. Okay, erokamano kuom nafasi no. An kana biro ka na winjo ni public participation koro abiro ka some 2 hours ago
to nyaka sani pok ayudo, ok abiro ma abedo disappointed, ok anwang'o kaka naparo. Ok ang'e ni into nido report, jomoko wacho no gido report mar biro golo pachgi, nido report kanye tiyude sadi, to geno mari en nade sama koro weche koro ok dhi makare? An agile kuom jomoko, to gima dwaro ni kind of public finance no, to wadwaro nikech ok wadwar koko, wadwaro kwe mondo bede thurwa ka. Omiyo ka wadwaro gima bedo maler, ka beni koluong ji no ukel pachgi, to nego wabiya mondo wagol pachwa no, to pachwa no term na kuite yo maber. Erokamano kuom paro maler, erokamano ahinya tiko kodi. Erokamano, kinyalo winjo mago ma pach mokuom oganda Sanja, bende osechopo kae kane gigeno mar golo pachgi. Chenro moro amora madhi nyime nyaka sani koro pod onge. Kata kamano pod wago kambi ka mar ng'eyo ni to bende lokruok moro dhi bede kinde seche mabiro mondo oganda oyud thuolo mar golo pachgi ka otende kod paro mar chik mar omenda ni. Bende ong'ere kaka Finance Bill 2025. Erokamano ahinya George Juma kowuok e kaunti ma Migori. Ka wadhi nyime ni riwruog joked ne ratich oganda dwaro ni mondo mi piny Tanzania okaw ne ondamo mar chik ewi wach mawachore ni ne gisando jokedo ne ratich oganda ma Kenya Boniface Mwangi kod nyawadgi ma piny Uganda Agatha Atuhaire. Bende gidwaro ni mondo mi jambetre mar piny Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania okete orindi maliet mar lero gimomiyo joked ne ratich oganda go nosandi to onge gima gitime. Gimedo ni gidhi chwalo ng'ur makamano e od bura mar East Africa Community mar sundo mondo ka okang' ne piny Tanzania. Upande wa street value saa hii hiyo sasa imehesabiwa kama milioni 10.500 ambazo sasa tunaihesabu kama street value. Tuko na mshtakiwa mmoja ambaye ni driver, jina lake anaitwa Sarati. Huyo umri yake ni mdogo sana, ni kijana wa miaka 27. Gari tuko nayo, mnaweza kuiona hapa. Sasa gari na hii mzigo iko hapa, yote sasa hii itakuwa sasa exhibit. Kawadhi nyime en Nyakwaramogi watiwo mos kuom ng'ikruok manitiere. Kata kamano wabro dhi nyime bang' thuolo machuok mokalo e thuolo nieri kama pod wan gi mathoth ma waikonu e thuolo ni. Maromo atamalo 40 mag jong'iepo mag sirikand kaunti oyudore ni tiyo kaonge kod lony ataro machi, kaluwore gi lipot mar duol marango rang'iny ng'iepo kod uso The Kenya Institute of Supplies Management. Counties mathoth ondiko ji maonge gi lony mag tijego, kendo jok machwalo tije koro tiyo ataro mar chik. Duol mar KISM okoni sani apedha menyo sekta 109 mag sirikal, kama maromo atamalo 15 mag jok maonge lony. Thothne jata tije ma KISM Kenneth Matiba Kaloso Naivasha olero ni lipod nonrono oyango ni sectors 20 mag migepe kod counties 13 yudore matek, ka kembeji giwegi 21 kod masaga kod sirikal 55 duto onyiso chal marach mag achudhego. 116 practitioners found to be practicing without a license, and the disciplinary committee has determined that 93 cases amounting to 80% of them presents a prima facie case for professional misconduct and should proceed for the hearing. The Institute shall therefore initiate appropriate regulatory action to ensure compliance among the identified non-compliant officers. We urge all supply chain professionals in the public and private institutions to ensure that they meet the legal requirements regarding registration and licensing. Practicing without a license is an offense under the SPMA 2007 and may attract disciplinary measures. It's a very big opportunity. There are about 33,000 schools in Kenya, most of whom actually do procurement not the right way, and they use people who are not licensed or registered as per se. So what are we doing? We are doing a very intentional partnership with the Ministry of Education, and we'll be meeting the CS at the ministry to just talk about how can we partner together
to ensure value for money procurement and professionalism in the 33,000 schools. May not be all of them that can afford a supply chain professional, but we're working through agencies, through other procurement agencies that can actually come together to support these units across Kenya. So there's a big initiative we're working with the Ministry of Education. So it's very important. Siemo gol ne jogo makiko itiyo piny kod weche miriambo gi athuwe kaluwore kod chenro mane notim mar keto kembe rego sukari e lwet joket mwandu mondo mi jopur niang' oyud lokruok. County Commissioner ma Kisumu Benson Leparmojo owacho ni ok en adier ni sirikal ouso lope jopiny mawuok Chemelil kod Muhoroni komedo ni kembe kende ema omi joket mwandu mondo mi ochiergi kendo med bero sekta no. Omedo ni chenro mar miyo joket mwandu kembego biro nyuolo lemo ni mar thothgi yande ni kod masinde moti kendo ma ok nyal miyo gi piem maber kod kembe mag ji giwegi marego niang' tan buora mag niang' kinde ka kinde. Kambi mar Chemelil sanita kod kambi mar Kibos Sugar and Allied Industries kamano mar Muron tite oketi lweta West Valley Sugar Company. Kampuni zetu Samiwa, kuna wale walikuwa wanajaribu kupinga, lakini ukifuata kabisa shida haikuwa mambo ya lease, shida ilikuwa ni mambo ya ardhi. Na wengine wanaanza kuongea inapeana siji kwa nani. So hakuna kitu imeuswa, na hata rais ametaja kwa hotuba yake, nothing has been sold. It's just that lease program, and this is government policy, and when it comes to implementation of the government policy, we must embrace the same. We must support it 100%. So nobody should make an attempt to try to oppose or to try and incite the members of the public. Rumbi mar kuyo omako jodak ma Kapsinendet e ward Mangata Barikoi e kachungod bura ma Transmara East kaluwore kod nek ma jal moro manochiel gi magina gi jonjore mapok oyangi. Jonjorego nolal gi dhok maromo 29. Kara kamano e tudruok ma kanyakla, obila makedo gi kuo jamni, jolweny ma Kenya kod Tanzania ka gikonyore gi jodak ma gwengego noduoko dhok ma kamago ka sani jogweng'no kwayo sirikal mondo jiw arita makare kendo gimany duoko mosiko e wi ywaruok mar lo ma alworano. Joseph Koech ma en jaduong' gweng' Mangata Barikoi mane ochopo e kuyo kod familiano opoyo jolweny mowuok e piny Kenya gi Tanzania kuom tiyo kanyakla e duoko jamni manokwal kokwayo mondo maka chije nitudo duto gi nek makamano. Umetusaidia sana, askari wako umetusaidia, lakini Ang'ata hii ni ya watu gani? Ni ya Wakuria, Wakale ama Masai? Si mungeamua moja alafu vijana wetu wasife? Sisi tunaomboleza, sio watoto wanaokotwa ndani ya mahindi. Mtoto mchanga anapigwa teke kama ng'ombe. Sisi tunaomboleza, vijana hatuna, wazee hatuna. Inayofuata ni gani? Murkomen aje atuambie. Hizo ni maneno lazima serikali akiwa mwenyekiti ni president aingilie kati na afuatilie, na watu ya ngao, watu ya defense, watu ya police awe pamoja. Na ninasema pole kwa family na watu wa Ang'ata kwa ujumla. Ninasema asante kwa security vile walifuata ng'ombe mpaka wakarudisha ng'ombe 30. Hiyo kisa tunalaani tukiwa watumishi wa Mungu. Hatutakubaliana na ile wizi wa kutumia nguvu, na serikali wanatazama saa 7 ya mchana. Watu wakitazama kila kitu. Jodak e gweng' mar Rural Mukuyuni e kachung'od bura ma Tongaren oumnono gi tim manyo tim gi jokuo moko manyo kwalo dhiang' manigi ich kendo yang'e mogolo nyathine e iye eka ging'ado oko wi dheno magilalgo kanyakla kod tiende achiel machien kod tiendene 2 mambele. Wuon dheno ero Martha Nyongesa ma en jadak ma gweng'no onyiso buok mare gi timno ka jodak makono medo ywago rochruok mar arita mosebedo ka kelo negi midhiero ka koro giseyo tendo obila ma Mukuyuni kuom keto nyao e tijgi. Laktar moro machiwo yedhe nyaluo nochopo mogoyo wang'e e ringre dheno manodong' kendo golo siem ne jomaundugo mondo mi owuogi e lela ma ka kamano to gibiro wito ngimagi. Mwezi ikiendelea kuisha, ng'ombe ilikuwa inataka kuzaa, wametuama ndama, wameiweka kando katikati ya barabara, wamechinja kichwa, wameenda na kichwa na miguu mbili tu, na wameacha ng'ombe hapo. Niko na uchungu
Kwa maana mtoto wangu achiwezi anafanya tu kibarua na hata kako na watoto shule. Hii ng'ombe hivi karibuni ingechifungua hata wapelekenge maziwa hapo shuleni na mtoto anasoma ako grade 9. Sasa wamemwacha tu hivyo. Sijui nitaanzia wapi ndio tena niwapatie support nyingine. Na serikali ya Mkuyuni mmelala, muamke chini mjue ya kwamba kuna mambo yenye yanatendeka huku nje. Mfanye patrol, mtembee kwa heri kila usiku. Maana hawa wananchi wote wanawahitaji nyinyi. Si ati asubuhi mkimbia mkisema mliona nani. Ni leo hii nitakana mwanze kazi. Waweze kutusamea wasiendelee na wizi. Huku watoto wanaibiwa, wengine wanachinjwa wakirushwa kwa miwa. Sasa tumeshangaa na hii kijiji tutakaje na watoto wetu. Raiding imekuwa nyingi, wenye wanafuta bangi kwa hii barabara ni wengi. Na sisi watoto wetu wasichana wanaamka mapema wanaenda shule. Watusaidie. Isipokuwa kitu yenye nimeona ni maajabu. Aki. Mwenye alifanya hiyo ng'ombe hata kikupata wewe hata matumbo kangali kweli. Hakuna bwana. Josiasa ya kaunti ma Busia okwero ten sirikal mar kaunti no kotel negi kod Governor Paul Otuoma magiwacho ni ok chwal negi dongruok e kaunti no kaka dwarore. Ma biro ndalo matin bang' Governor no kwero ten sirikal mamalo kuom weyo oko kaunti ma Busia e chenro mag dongruok. Korka kore jagore apisi ma jatend piny Arthur Osia owacho ni Governor Otuoma ok onego ywagre e wach dongruok ni mar yudo omenda mag dongruok mana kaka counties mamoko ma pachoka ka gidwa ni mondo nywak duond jopiny e chwalo dongruok e kaunti no. Osia ywago chal marach mar kuonde thieth e kaunti no kanyakla kod dongruoge mamoko mowacho ni weche mibadhi e kaunti no emothiro. Hii napata. Kakamega ikipata, hii napata. Kitale ikipata, hii napata. Kisumu ikipata, hii. Lakini yetu haifiki. Na wenye tulituma kuchunga pesa yetu hawaongei. Lakini viongozi ambao wamechaguliwa katika Busia County wanastahili wafanyie wananchi kazi ile walichaguliwa kufanya. Hii mambo ya kupayuka kusema hakuna pesa ya kutosha. Pesa ya kutosha. Na ile kidogo umepewa ya kutengeneza barabara, ya kununua madawa, ya kutengeneza watu wapate maji. Hiyo pesa yote wanakula. Nataka tuelekee katika huduma ambayo tuko nayo Busia. Kila mtu akitembea mahali unatoka Bwiri, unatoka Mrai, unatoka Malaba, let us discuss about our development. Je, huduma ambayo tunapata katika Busia, je, inakufurahisha? That should be our discussion. Erokamano nyakwaro mogi kuom medo kete Ramogi TV en chenro mar migago kama wakelo ni weche manyien mowuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi kor gwenge. Wakaw yweyo mokwongo, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Machiegni nyakwaro monga jwang'e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Machar Rastafara. Alafu tich adek nyakwaro monga jwang'e akelo ni mana yani ngeni baka gi wasanii. Ticha ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, Nyakwaro monga jwang'e Friday siku zo wake. Sapara kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jatelo emele ugochona to kendo en omor ni nyathine timo arus gi parinit. Gimoro amora timre kaka en nodwaro. Rajiv ni kanye? Rajiv ni kanye? Rakesh ng'eyo, Rajiv ema nitie atar. Kapo ni entie atar sani gi Rajiv, mano nyiso ni koro kanyal dhi altar. Ok giboya monda donji. Anabro timo ang'o? Anaparo ni Rakesh nitie kae machiegni. Anaromo gi chuk dar mare miluongo ni Shira. To nowacho ni Rakesh dwa timo gimoro marach. Omiyo koro wan nyaka obed ane motang' kae. Koro in kitem dhi kamoro amora winjo. Machiegni kendo piny owacho mamalo kokalo migawo mar pi okoni chudo mar oganda manoyudo lal kotenore kod gedo mar yawo mar pi mamwache e gwenge ma Kinango e kaunti ma Kwale dhi yudo chudo e giko mar higani. Koloso e kinde yawo ayanga gedo ma kar thieth ma Mazeras matudo yawono kod mano mar kar thiethno, jagoro mongirore e migawo mar pi Fantas Kimodho olero ni gowi manyo odong' mar $2 billion osechak chulo bang' duol mar lo kata National Lands Commission chwalo negi $600 million mondo mi ochop ne jok manoyudo lalgo. Yawo migerono dhi muonyo $2 billion kendo igeno ni odhi tieke kochopo higa mar 2027 gino madhi jolo lai mag pige kaunti ma Kwale. Been paid in the previous administration. The current administration, led by His Excellency the President, actually came up with an extensive plan of paying the balance, which is $3 billion, and so far of that, $1 billion has already been paid and people have already been compensated. The balance of $2 billion, today also, we came with the NLC team, which they actually confirmed earlier that so far they've gotten an additional $600 million, which they are going to start dispersing from next week. Tumeweza kuona zile components ambazo Kwale zitabenefit kutoka katika mradi huu. Ya kwanza ni ambayo tumeiona leo, ambayo ni hospitali ambayo pia kutakuwa na nyumba za madaktari ambazo nyumba 3. Mbili zitakuwa na 2 bedroom na nyingine itakuwa na 3 bedroom. Na vile vile pia kuna shule ambazo tuna benefit katika mradi huu, na shule ya chekechea pia ambayo ni Mwache Dam, pia Mwache ECD pia tuta benefit nayo hapa. Maloyo rowere 130 ma joloko ohala e kaunti ma Tana River biro yudo kony kaluwore gi riwruok manyien mar ohala madwaro jiwo ohala margi mar nam. Chenrono dwaro bero yuto mag rowere e weche mag ochumi kaachiel kod kedo gi timbe maundu ma gin kaachiel gi rocho ratich jok mamine kokalo kuom nek e kind oganda. Kanowuoyo gi johala mag rech yo Isowe e Tana Delta, maneja mar Blue Bees Mius Kiti owacho ni riwruok mar Bahari Boost Fund oketo thenge siling' $3 million mar konyo jok mamine yudo konyruok kaka yo achiel mar resogi e yore mopogore opogore. Olero ni gisepuonjo jok maminego kaka inyalo chako ohala, yore mag ngiro ohala kaachiel kod kaka ginyalo chopo e chirni. Sawa, pesa kiasi fulani, ufundishwe jinsi ya kutumia hiyo pesa, itakusaidia. Na hiyo mradi ya Blue Bees umekuja huku mashinani kwa poverty kabisa. Wanawake hawajui kusoma, wanawake hawajui kuandika, wanawake wananyanyaswa na mabwana, hawajielewi. Lakini kupitia mafunzo wanawake wamejielewa. Cases kama ubakaji, kudhulumiwa wanawake kijinsia kama wanaume, kuwapiga,
Lakini tukipewa huu mradi alafu tufanye biashara, cases kama hizo haziwezi pia sana. Wanawake wanadhulumiwa kimapenzi, especially kule kwa landing sites wakiwa wanataka samaki. Kwa hivyo the Bahari Boost Challenge Fund, kama nilivyotangulia kusema, ni hope yetu kwamba wale wanawake watakapopata zile pesa kuendeleza biashara zao watakuwa more independent, and with being more independent inaongeza their voice and the power to make decisions for their own businesses, and in that case with increased independence then inaweza reduce gender based violence pale nyumbani. Kuonde magawa mayudore kadhwadh nam chumbi e pachoka omimich kuom ber mar kuonde limbe e nyasi manotimore kaunti ma Mombasa. Michigi geto yango tich makare michiwe sekta mag welo ka jatend migawo mar limbe pachoka Rebecca Miano owacho ni parono geto keto Kenya kama kare e thuolo mamalo e ywayo jolimbe moa e pinje maoko mondo med yuto mar piny Kenya. What we are celebrating today constitutes really what we can say the coastal circuit, the coastal tourism circuit. And it's so important that it is the ones that are attracting tourists to be able to come to this place. So we want to recognize you for your hard work, for your achievements, and for what you have done to ensure that our country remains the best destination to visit in tourism. This is a major exercise in terms of attracting tourists, because a hotel like this one, a tourist in the US will easily tell what kind of star is pride in, and that way he is able to tell how many facilities are here and how he will benefit from the facilities available. And we just call upon all the stakeholders, especially the investors in the hotel industry, to support us, because as they support us, they will create employment for Kenyans. That there is quite a lot that we need to do as an authority in terms of bringing on board all the facilities so that they are able to be licensed, to be accredited. This is a precursor to qualification, to classification, and we are actually arguing all the facilities, investors inclusive, to be ready for a national classification exercise. So it is important that all of us prepare very well for this classification, so that we are able to take tourism to the next level. We're happy to be here. We celebrate our gold win, and we promise to make sure that the quality is maintained throughout. We took our time to make sure that quality is maintained. And when we were putting up the facility, we put the facility as if we were the one to consume the facility. Ndege mar kambi mar ndeke ma Gulf Air ma piny Bahrain kawuono piyo kuom thuolo mokwongo e alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta nyaka ne kum wuodhene mabiro e pachoka e higa 2022. Kanoloso wach makamano, jataa tije mar Gulf Air Geoffrey Go nowacho ni okang' makamano nyiso dongruok e wuodhe mag ndeke mag Gulf Air. Olero ni wuoth makamano geto miyo jopinje ariyogo thuolo malach mar bero uchumi kokalo kuom yawo thuolo mar chirni manyien ma oko kod bero sekta malimbe. This marks Gulf Air's official arrival into East Africa. This new route, direct route, is not only a direct route for passengers, as mentioned earlier. It's a bridge between the Arabian Gulf and the African continent. It enables easier travel. It creates business opportunities, and also it enables deeper cultural exchange between the two countries and the two nations. Welcome to Nairobi, welcome to JKIA, and welcome to this new exciting chapter in our shared journey. Your decision to reconnect Nairobi and Bahrain through this new route is a testament to the growing importance of Kenya as a regional hub and the expanding opportunities for trade, tourism, and cultural exchange between these two great nations. Kinde ma midhiero mar onge matich obembo jopiny Kenya, rowere moko e gweng' ma Ogam e Nyamonye e kaunti ma Siaya okawo okang' mar mako pur kaka yor yuto. Moses Oginga
kaachiel kod rowere wetene oyudo yo mar neno ni ok gidong' gi lwetgi nono kendo pure mobedo kar resruok. Jafwambo marwa Cynthia Onyango olimo rowerego kendo losonwa siganani. Okinyi sama piny oru e gweng' ma Ogam e Nyamonye en kwer e goki kod gig puodho minyalo mako ka geta maduong' en tieko keyo manyichako kendo loso achiel ariyo adek e puodho kapok chieng' otegno. Ma ema osebedo ngima rowere gi adek malala poya mar jonyuolgi chan kod koso tich makare ne ochuno mondo manyore mowinjore mag dhi nyime kod ngima kata obedo ni midhiero to ne oluorogi. Nakoso school fee. Koro gisani yor purni ema nyalo timo mondo mi ayud kaka konyrago. Kech en ema yudo kaka wanya chiemo godhiambo. Kwa wuok kama oduma iki ema konyowa mondo mi wayud chiemo mambele mondo mi godhiambo kochopo to ok ni wamaji. Mana kaka rowere wetene bang' wito jonyuolne kapod en rawera makidoro, Moses Oginga nogo wang'e koni kod kocha ka otemo manyo kaka onyalo konyore en owuon kod nyithindo mane jonyuolne owego. Pur ema ne oneno e wang'e. Chunya no chandre to koro moweya gi nyithiwani moro weya go kadhoth. Adwa timo nang'o? Diere no bende kama idware basari na kia. Na donje pur. Katin. Na puro oduma, apuro ganda. Na poka pur no konya mapuonjo nyithiwa mano weya go tete bagi duto gidhi e skul. Koro pur no nodonjo remba. Kosechopo kama atieko form 4 na donje pur koro mopogre gi mana puro chon manyasani. Kama koro apuro alot, apuro kitungu, apuro nyanya to kod olembe machielo. Osekonya ba wuoro ni kara mwandu ni elo. Bang' chako pur, Moses ne obedo kod dwaro mar konyo rowere wetene ma bende ne kalo e pek machal kod mare mondo gijiwre e thiro chan. E kinde ni, chambe ne tho kendo midhiero mar ngaji ne miyo chambe ok tim maber kata bang' tich matek. Pio ula mamol e ndara ne odoko resruok mare kod rowere wetene. Kana puro to nahinyraga sana nikech seche ma koth orumo to gika dong' ka gichiegni nyuol to gikethre. To naparo na tim nang'o. Tang'iyo tawacho ni sama koth chwe thurwa ka to fula ringo kabisa. To fula gi waneno ka giketho mne ndarni. Ere kaka dwa tigo fula ni mondo konya. To nikech gijande mane wantiego kae no para wacho ni wadwa kunyo bur mako fulu bire to donje. To pigno kar mondo kethre to kosedonjo kanyo to watimo kod irrigation wakonyrego. Koro waluonga kijande mane gweng' kae to wakunya bur matut. Kata bang' yudo pi makonyogi e timo pur, kute maketho cham nodoko negi midhiero matalariya, gino manochunogi mondo gimanyo jusi moro manyasani makonyogi e kedo kod kutego mag cham. Nyanya ga lot timo maber kendo ane ma supply alot e gweng'ni jikawa alot ma fresh ma kuok e puodho ma osebudho. To alod no kipidho aming'a kata ipidhe didek e lowo tineno ka kute koro chande. Koro kutegi mondo ikonye igol alot tichaki pidho gimoro kaka oduma. Koro kudni mung'iyo ga cham oduma cha kipidha mung'iyo ga cham alot cha kipidho alot i oduma to yudo ka koro konyal chamo koro tho. Koro kendo kichaki duogo alot kanyo kendo chalo ng'ama koro kochako alot fresh. Bedo gi kinda e pur kaachiel kod bedo kod mijing'o e kedo kod midhiero mikelo kod pur osekelo geno e ngima roweregi ka gie sani ngima ber kendo yuto mar puodho bende kelo geno e ngimagi. Alot chopo kama leaf achiel en siling achiel to alot apidho tiel 1,000. Ka ng'wedo tiel 1,000 no en leaf achiel mar alot en siling 1,000. Alot nigi leaves mok tin ni 30. E gweng' ka duto ano kadware custom gibiro mane puodho ka gipong'o. Sama wuoyo kodi ni an gi nyathina e university first year alot no ema puonjona gi puodho ni. Koro nyalo neno orito ngimano orito nyithinda the second born mantie kacha chande ni e secondary e Ugenya High. Alot gi puodho no ema puonjona. Ok gona rambe be kipenjo jogwen ka ng'ama osegona rambe nyithindo be gipenjo no genga ito ipuonjo nyithindi gi nade. Sepuonja gik mopogre kaka ipuro alot, kaka ipuro rabolo gini, maembe, gik mipidhe lo. Base yudo kaka nyalo konya
gi oda gi joga. Ote mar jip gioro ne rawere machandore yudo tich ka gikwayogi mondo gitim pur, ahinya to ne rawere mani kod lowo mabeyo kendo mamiyo manyalo siro chenro makare mag pur. Siri en mana loni, nyithindo go ba puonjo loni, yuto ber nikech nyanya kipidho tielo 50 ok inyal yudo less than 30,000 mana mokwongo. To 30,000 kisebedo ni nyalo yudo gai harvest kai to wane gwen ka ok rent puodho ohingo kata mana bedo employment. Giket mejengo margi puodho nikech puodho ni ema ng'eny ji odako e ngimagi. Roweregi bende okwayo sir kowuok kuom jotendgi mag siasa, jogo machunygi ng'won kod rowere wetegi, mondo giriwre kendo gikonyre kedo kod midhiero mar nok mag gig pur ka gidhi nyime kod puonjore giwegi e yore makare mag medo jiwo yuto margi. Wach mar fertilizer ok udonjnwa wan jopur. Wawinjo gi awinja kama gidhiye mondo gichop mondo giduoge ng'ama timo gini kaka koro Joramogi oa kucha to dhi appoint ng'at man piny to governor kata MP to ok nyal ng'eyi e piny kama intie ni to une gwen kata MCA. Koro ka ginyalo gadhi gibende gibida chunygi to ging'in tang'o ma wanyalo timo, giduogo mondo mi gikony. Mano wan challenge. 2, wan kod kothe, bech kothe oidho kabisa. Fertilizer diere moro ni watiyogo kaito kwati gi fertilizer na tiyogo to ayudo kano miwa fertilizer mok owinjore. Idhi nyiewe to karo ken fertilizer mowinjore. Koro giketho puothe. Koro wapunyiso jok mapuro ni watigo organic manure. Watigi chieth diek. Konyo puodho no. Ineno magik. Kaka ineno gi onge manyiwa moti kuom kata chiel. Tia wacho ni jok modhi e school bodhi e university. Wa implement gimane wayudo no than mondo wadhi dwaro tich e kambi moro mopogre gimane wayudo e school. Waduoge low mondo wapuonj ji kaka ipuro. Low nigi mwandu. An a good example. An gi nyithindo, an gi ntiere, an gi dalana. Geno margi en ni jotelo biro kawo moko kuom kido magisetiyogo kendo gineno ber margi temo kedo kod midhiero mag apeyni makethore kor gwenge ma pacho ka kaluwore kod pio ula ma kinde ka kinde. Giketo pesa kama ok owinjore. Nikech koro for example, giwacho ni pi ketho ndarni sama tino ketho ndarni. Dabe ni pigo bedo tapped every village ka village gi kunyo bugo moro ma pi ringo to bedo stored. Koro speed ne odok chien kendo kodhi kacha to bedo stored. Ndarni ok bi kethre to pigo kendo chako bedo konyo ji. Okinyi sama piny oru kendo rowere wuotho koni gi koni kamanyo tich. Oginga kachiel kod rowere mawetene makoni gin giwacho ni ok gibiro wuothe apeyni ka gimanyo tich kendo ok gibiro wuothe ofise ka gisayo tich. Kata kamano, giwacho ni mwandu margi ni e lowo. Ka kuom mano, giwacho ni gibiro medo tiyo matek kendo ndalo duto gibiro medo jiwo rowere wetegi mondo donje pur mondo gikony ochumi ma pacho ka. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nyamonye, Siaya County. Lipot ma Cynthia Onyango otero wa yweyo mar ariyo to ka waduogo wabro kelo ni weche tuke. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawan. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to kok ginen matagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelo nu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo ma wanyiewo
walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok, tedo gi chiemo kod jailieta. Tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka, tiliru tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyo go mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete ot, tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni nyakoro monga joange chenro mar Goma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro monga joange akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasani. Tichangwana is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday supuzo wake. Sapar kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Riwruok matayo tuke mag abala e pacho ka Kenya Aquatics oyiero jogo abala 4 mabiro ting'o nying Kenya piem mar pinje mangima mibago chakre tarik 25 dwe mar 7 nyaka tarik 4 dwe mar 8 higani e piny Singapore. Sara Mose biro piem e kidieny mar mita 50 freestyle
e kinde ma Imara Bella Thope abiro piem e kidieny ariyo mag mita 50 butterfly kod mita 100 butterfly. Steven Degwa biro piem e kidieny mar mita 50 gi 100 butterfly, ka Haniel Kuduli biro piem e kidieny mar mita 50 gi 100 mag breaststroke. Jatugo ang'wen go oyier e riwruok matayo tuke mag abal e pachoka bang' tugo manobagi alap ma Kasarani e giko dira mokalo. I'm happy to be here. The gala has been awesome. We have seen over 500 swimmers, and we have seen meet record being shattered here. We have topmost swimmers, and we thank all the countries and all the clubs that have come. Today's competition was tough, especially we had people from other countries. I'm hoping to represent Kenya in Olympics. I've planned this for more than 3 years, and I want to show people who I am. Erokamano nyakwara Mogi kuom thuolo mane miyowa kane wakelo ni weche manyien mag migago. Mad Ruoth oriti, an bende orita. Wachak watim kama saa 10 e ka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani. Machiegni nyakoro monga jwange chenro mar ngoma owake.